Jatend migepe Musalia Mudavadi notelo ne romo mag jotend lweny mauke pinje mag Afrika ma ugwe gi milambo kama ne giloso ewi duoko kwe e piny mar DR Congo kama lweny otimenewa. Romo ma kamano otimore Nairobi okinyi ma kawuono ka bende twak obedo ewi kaka inyal keto kenge mamoko manyien mag duoko kwe e pinyno. Ka winjruok obedo ni pinje mokiewo gi DR Congo nyaka riw paro mar neno kaka ginyalo konyo e duoko kwe. Jotelo mag arita mag pinjego noyie matiyo kanyakla kaka yo mar neno ni alwora mag tung Afrika obedo gi kwe duto mok mana DR Congo kende. There were proposals, if you remember, that we broaden the panel of facilitators because it has largely been Uhuru alone. And there were proposals that this be broadened. Certain names did come up, which we will discuss briefly in the closed session. SADC is also of the view that they would wish to add one more name. Once again, the President of Kenya has emphasized that Kenya is willing to work with the regional partners and the international community to offer humanitarian support to alleviate the suffering of the displaced civilians in the affected localities while underlying the urgency of opening humanitarian corridors to facilitate the delivery of aid to the affected regions.